ne mondo ji okete. Joluoro kompyuta nang'o. Iwinjo kanyo gima daktari wacho kacha. Joluoro to gini gitiyo godo pile. Nikech gintie ka gi simbe gi. Jogi kikono kata mondo mi otim application mar help ok gibitimo. Giwacho ni giketiyo gi kompyuta to ng'e tiyo gi simu. Ong'e oro message, ong'e donje Google, onya search gimoro mantiere kacha kata search engine moro amora motiyo godo. Oganda luoro nyaka loso systems abilagi. Japuonj mapuonjo kuom ranyisi wan gi japuonj kinde mane wantie skul mane puonjo Kisumu Boys iluongo ni Mr. Bernard Olang. Mr. Olang ne puonjo geography Kisumu Boys. To biro ochiwo tiegruok bende ne jogo mantiere Kisumu Day. Ok ni ok wayud marom to japuonj nigi lony moro mapono japuonj mantiere koni onge godo. Tudruok machalo kama kata kopogore mar wuoth aching kong'ado stage ma Kisumu chako biro Kisumu Day kowuok Kisumu Boys bedo mopogore. Ka inyalo los gi e yor mbui obedo matek na kata migawo mar somo kata jok mantiere e sirkal mondo mi gilose. Sirkal mondo wachagi kanyo giluoro mbui nang'o. Gini mokwongo gini era ma wantiere ni iga ma wantiere ni en mar mbui ma we cannot run away. Ok wanyal ringo nikech technology is here to stay with us. Kiny wachiew kiny technology nitiere. Kaka daktari nosewacho, sime mwatiyo go ni en computer ma ing'eyo ndiko message, ing'eyo receive, ing'eyo research, ing'eyo dhie TikTok, ing'eyo timo gimoro amora e simon because it is a smartphone obedo connected. Gimomiyo shida nitiere inwang'o kwachako gi sirikal. King'iyo budget gimoro amora kitimo, for example kata ka budget sirikal dwani mondo oket infrastructure, oket yore mag tudruok makare mag ICT, ochakore budget. To seche ma jogi maloso budget gi ok giwacho ma gi convince jogi ma dhi approve this budget kata kodhi before the budget committee assembly. Ineno ma jogi prove ni wan wadwa timo gima kama problem mantiere sani en magi to kumiyo wa location ni to wadhi timo magi ma mondo wayud result machalo kama. Inwang'o koro joka be koneno gini budget mi present before them to ginena adier ni gini nyalo timore nade. Inwang'o ni shida mokwongo wuoke e weche mag loso budget mondo oket pesa makare mag loso infrastructure mag machalo kaka mag ICT. Ineno. Secondly, ng'eni computer kokele weche mag service delivery because en chiwo ang'oa service ilungo nang'o service delivery to the people e yo makare mondo japiny oyud services ma sirikal chiwo koket gi weche mag computer ni to dhi bedo e yo mayot sana. Tinwang'o ni nitiere jomoko e sirikal ma gineno ni seche moko computer kokel e system mar sirikal to dhi konyo gi nitiere kaka yore mag mibadhi ka dhi timore nadi dhi dinore nikech computer en gimoro ma kitiyo godo to chalo ng'ama owuotho kane koth ka koth osechwe. Ng'eni kiwuotho ka koth osechwe to wanyalo luwo tieni. Gweng'wa kocha nitiere diere mane ikwalo dhok. Koro ng'eni kokwal dhok e depo to ji chako ng'iyo tie dhok kaka dhok wuotho ma dhi yud kuma dhok nitiere otimore nadi dhok no dhi. Koro inwang'o ni e computer kae inwang'o ka sirikal inwang'o koluoro weche mag embracing or kelo weche mag technology ang'owa systems magi. To kwanyalo embrace mwang'e ni adier sani lony masani dwaro weche mag computer. Inwang'o for example kwa kao weche mag bursaries masani counties kata MPs chulo. Ng'eni ma ok en gimoro moningo nyathi dhi e website the download form odhi e cyber ogol form ojasi oter ka chief oter kanye moter nyaka e ward office korka gicha chak ting kendo chak tere nyaka county ji chak bed piny chak dhi through the forms seche moko forms moko bolal. Elony manyasani en gima possible manyalo timore. Inwang'o ka nyathi kuma intiere cha onyalo donje computer odonje to create link kaka watimo help donge wadonje e system to apply bursary inisiko mana kidhi to ing'iyo mana application mari cha ing'iyo ni to pesa ni cha ochopo kanye pod en gi help ban magine. The same thing wakawo to watere counties wanyiso gi ni kudwa chiwo bursaries dak wati gi systems. Nyathini onge tiende dayo wuok kocha no biro manyo ne nyakware bursary uketo dayo ka chakro kiny nyako dhiambo gi form achiel to seche moko end up ni nyathini boko timore nade okoyudo gini. Wati gi lony manyasani mondo waket service delivery to the people bed ma very easy. Erokamana ahinya John